Ekora mugin jalo masamoro timo klasa boro KCPE higni mosekalo chien kendo samoro ninge kaka nochalo samoro bende nyathini moro notime samoro kata watni moro notime to bende ineno ka gik mane dwarore sama itimo penj ni kada bang' wuok e penjno ka ji donjo e klas 9 kata form 1 ne nitiere kaka ng'ato wuok e klas 8 kosetimo penj mar KCPE kodhi e klas 9. Ang'o ma inyalo paro godo penj ni ma samoro inyalo wacho ni ber gada ahinya kata samoro mane nyalo bet ni ne ok ober gada ahinya e kinde makoro itime mogik e pacho kaka luwore kod lokruok mobedo e sekta mar weche mag somo ka aneno ka Orimba daktari kawuok nango wachno Ramogi to chopo ne agie makare nitiere tie got kanyo somo machon marumo mar 844 ne ber ahinya bati kendo masane to dwa bedo gi omenda mang'eny mano wach manitiere kaneno ka nitiere achiel kuom jalo ma bende ogochonwa sani mondo mi onyiswa ni ento en gi ng'a Esbon ne gochonwa kanyo to simbi ong'adore aneno miyane gimiluongo ni experience mari kata gimi iwinjo notimore ma samoro nyalo paro godo penj mar KCPE nyakora mogi dwani mondo mi ka okaw simbi tigocho somo mar 844 okonyo ji sane weche mag pur gi ohala ng'ato wacho kamano kasto ka wantiere gachiel kuom jogo ma bende ochiko itgi. Hello ma Ramogi TV. Ma abati ka komulewa. Yes. An kadwa wacho weche mag KCPE mokalo. Yes. Kendo aneno ka KCPE mokalo naber ahinya kabisa kendo kata kane iwuok e kidhi e klas machielo to mor na bede. Mar ariyo na omiyo ji mijing'o mar tiyo matek kabisa. Ka sani to koro rumo to but mijing'o na en go motegno kabisa. Kata ka nitieko penje ka idwa donjo e form 1 to ni yudo ka in gi teko moro kata mor moro kata ilo moro mar donjo ng'owa mar donjo e form 1 mane manyalo wacho. Erokamano ahinya kuom golo pachi nyakora mogi in bende med mana gona simo mondo imiwa pachi ewi wach mar KCPE. An anyalo paro KCPE chieng' mane watieko penj mar KCPE nwating'o mana longe wadhigo nikech ing'e ni irwako sirwaru e skul mar primary ting'o mana long idhigo ma kiwuok ne kalo gate to isedonjo e longi moro idhi e center koka norumo chieng' tich ang'wen chiro god kwer piny yom kendo mit. Ok ang'eyo ni into experience kata ang'o man nene KCPE obed ni en mar somo kata gimoro mano mori kata mano obedo ni maber KCPE ma iparo ni wuok ne ni nyalo kelo pek kipimo kod kit somo masani ma bende koro donjo mokaw kar KCPE nyakora mogi. Wan ka kod ja gocho machielo miluongo ni Evelyn ma Ramogi TV. Hello. Yes, Evelyn. Hello, Ramogi TV. Yes, Evelyn. Hi, Evelyn kawuok Tembe Ang'oga. Yes. Mos ahinya Evelyn simbi ong'adore kanyo kata kamano dwa miwane pache in ma bende inyalo miwa pachi miwane pachi nikech aneno ka gindiko bende nikech kari adek auchiel nono mondo ayud pachi ka kaluwore kod wach ma awachono. Ken kawuok pala koguta wacho ni 844 ne ber nikech nyathi ne dhi e klas 9 ka gitegno. Steven Maya mar Homa Bay County wacho ni ler kabisa winje kowuok e gwenge mag Rachuonyo en gima ong'eyo kendo monyalo wacho ni somo mar 844 cha ne ber kabisa moloyo somo masani. Wan gi jal machielo ma bende gocho. Hello ma Ramogi TV. Ma Regan. Yes, Regan. Kawuok Awasi. Yes. Somo machon ne somo biro. Nikech ka KCPE. Hello. Yes, awinjo Regan. Ni ka tumo KCPE ka kora de join form 1. Yes. Tawinjo ka an gi mor moloyo somo masani biro ni. Nikech ido ka di join form 1. Lo? Yes, Regan, awinji. Mos Regan. Regan wacho ni en kano tieko klas 8 to chunye no winjo kane gi ilo moro mopondo ka koro nodhi donjo e form 1. Wacho ni koro
uwuok e primary odhi e secondary to wacho ni sani ka koro ji wuok kata ni otimo klas grade mar 6 to oneno ka samoro moro onge ahinya kaka joma notimo klas 8. Into ang'o minyalo paro godo somo mar klas 8 ahinya to penj mar KCPE ma koro itimo mogik e higa ni Nyakwara Mogi? Miwane pachi mapiyo piyo, gochunwa e namba marwa mar simu mondo wadhi nyime nyiswa pachi e wi wach mar KCPE ma koro rumo e higa ni Nyakwara Mogi. Arani mondo mi wakawane jal machielo ma bende ni kod line ma osegocho ka. Kevin, kinyalo winja ma en Ramogi TV, nyiswa ne to into ang'o minyalo paro godo KCPE bed ni time e kinde mokalo? Mae iluongo ni Pastor Kevin Udowiti, ane Molem. Yes, in Nairobi ka Molem, Pastor Kevin, machiegni. Erokamano dadi. To an gima nyalo wacho, somo masani ni ber moloyo machon. Yes. Andalo mana somo, mani somo 844 cha. Niyudo ka kisungu nwaradogo kwa joma dongo. To sani nyathi ma ja grade ja PP1 PP2 dum namo yek dadi kuli. Kura anapoe somo ni kabisa loyo na macho ni ipo foni we macho mote ni ke macha ta ngato tie sikul bulo project boom timo kula saburo kapudo kia dum. Erokamano ahinya Pastor. Sani neno ka nyithindo an moko ka levis gilaving to dume ot kama nyithindo dume kon ma ande koro doga moko ne kura duok nam. Erokamano ahinya Pastor. Erokamano Pastor. Aro Pastor go kumolemo wacho ni chon jomoko ni nyatiko klas 8 timo KCPE kapod gi kia dhum, lakini sani somo masani ni to miyo nyithindo bedo gi tiegruok makare kendo giwuok e klas ka wigi bith nyowuoyo. Joma bende medo ndiko na ka wacho ka ng'iyo moko kuom jok ma ndiko kamiya pachgi, ang'isi ni mondo miya pachi e wi wach mar somo ma bende ne kelo penj mar KCPE ma en 844 ma koro nyaka gie sani rumo e higani. Emmanuel wacho ni somo mar 844 ne ber. CBC downloading and uploading exam expensive, wacho kamano. Ng'ato wacho ni 844 ahinya to sa KCPE ne ber nikech inyalo geso ka answer kikia. Ka wiyo wilgo to nikech nitie ABCD igeso tu iwero pita penjo paka to ipo ka iyudo kata ka en B kata ka en D tisekete kanyo. Mano bende ng'at machiel kuom joneno magwa paro godo wach mar somo ni. Walter Obunga, KCPE ne ber moloyo masani, somo masani kende tek, wacho kamano. Philip Odero Ongulo kantiere Sondu Bati, anaero somo mar 844 ndalowa nwatimo nyaka music gi home science to ne okane kidwaro gik masani idwaro kuom nyithindo. Som CBC ni pek moloyo kata mar sekondar. Konyisa ni ayiere kindgi taro kadoka madhi time klas 8 KCPE cha mane madoggo. Okay, mano kaka iwacho. William Nyadawa, gima ne okahero gi somo machon ne en ni ne oketo PM ma ok ochuno ahinya. KCPE ma iwacho ni skul ni moyombo KCPE moro cha ok oyombo. Mano gima William Nyadawa wacho ni ne ok otimore ne maber ahinya kotimo KCPE, wacho ni PM maonge kore. Ka bende Purity Agai bende wacho ni en bende owuoro kaka wach mar Peter penjo paka ni nitiere e penj mar klas 8 KCPE. Kasto ne kaka owacho kanyo. Okay, Nyakwara Mogi, aparo ni erokamano ahinya kuom miya pachi kuom nyisa gima ing'eyo kotenre kod wach mar penj mar KCPE. Amora ahinya nikech ioro na ote mari, amora ahinya nikech in bende igochona kendo ikawo thuolo mari mar miya pachi. Wawere kod mago ma otimo mano Nyakwara Mogi. Gie sani ni ok ang'e ka nitiere lai machielo, ng'at machielo mantiere simu. Onge ng'at moro amora Nyakwara Mogi ma nitiere simu sani. Wawatiek gi kanyo. An ang'isi ni chieng' mano watieko KCPE, mano wadhi tieke no wadhi gi longe nikech nirwako sirwaru. Kitieko ni tirwako long to idhi
e center machiegni nikech chieng'no bende mane chieng' chiro god kwer koro ka skul Raha Primary to arwako mana nyao longa moro mar side pocket to koro adhi mos nikech koro an atieko wach mar primary koro agoni oriti koro iluongo ni Maja Seko. Erokamano ahinya Karamogi, mane kaka weche mag KCPE ne chalo koda. In bende erokamano kendo kuom miya pachi e wachno.